Purity. Hello. You are smart today. Thank you. Ai, hivi nade. Adhi maber. Tapenji, in kaka nyathi manyako. Igombo ni dichuo maseri, obed wuoyi mapod hustle kende mapoko kendo, koso igombo ni osiri gi chuor ng'ato. That's the point. Abuogi. Isiri gi chuor ng'ato koso gi wuoyi ma kijana. Isira gi chuor ng'ato. Wah. Obothni? Obothi. Apa boga. Chuor ng'ato, why chuor ng'ato? Kama ni wuoyi ma pod hustle ma kijana, mani mari, in the morning gi kijana. Chuor ng'ato samoro en ng'at mabet age kidogo. Why chuor ng'ato? Wan tinde wahero wa baba. Kaka tinde winjo kiluongo gi ni wa baba, sponsor. Mage ma wadwaro. Mage timuni. Anyalo dak e ngima madwaro, nyalo tera vacation. Yani kijana kuja tiki vacation? Why? Okonyo vijana masani dwaro mana raha. Ok gitosheka gi achiel ma gin gono. To dong ng'acha bende gi chiege. Dong en gi chiege lakini kata ka en gi chiege to still onyalo provide na. Anyalo dak e ngima madwaro. Onyalo chulo na rent. Oh yes. Ay kata ka dwaro dhi vacation diani, adwaro dhi Australia, onyalo tera. Iluongo nyaka Australia? Onyalo teri. To kama kijana? Onema. To kama dichuo ngama nigi jaode to apart from jaode ine kende. So kidudo ne maber to bro teri. So itemo wacho ni kijana okay gimiluongo ni responsibility. To ngama dichuo man gi joge to ngi responsibility. Ong'e nego bena chiemo. Onego beni rwakori. Kaka sani sabiri oseorona oseorona 5,000 moro e bicham gola. Anto an kijana wada anto kika ori ni sani. Koro wach maduong' en niya, ng'ama kijana ketho ni sa. Ai, auto ketho na sa. Ineno ng'ama kijana. Okanya we dak e ngima madwaro nikech koro ni adabet gi kijana. Ma kinyi to koro ni ane chieng' kae kalana bolokore. Kinyi ni koro ena idho matatu. You can repeat the same koso wiyi matin. Inyalo dagi idwaro iwacho ni kijana ngimane tanga beta ng'at mani ngima gi kijana tek ahinya mokanyal. Okanyal. Iumo ipinjo kinyal. Okanyal kata temo. Kijana no. It's no problem. Kama nigi chiege yes.